Oyawre nyakoro muka juang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 9 dweno mar auchiel higa mar 2021 marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni why it is race against time for Uhuru. Why it's race against time for Uhuru. Gimomiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ni kama tek nikech odong' mana kod dweche 13 kende e apisi kaka ker ma pacho kae, to pok oketo e tim legacy mare mag dongruok, pok otimo lokruok ne pen chike ma pacho kae kokalo bill mar BBI kaachiel gi yiero jago madhi kawo kare kaka ker ma pacho kae e yiero maduong' mabiro. Gino ma omiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ni kama tek nikech odong' mana kod dweche 13 kende e apisi kaka ker ma pacho kae, to pok oketo moko kuom legacy mage mag dongruok, rachwalo chenro mage mag dongruok e pacho kae, pok otimo lokruok ne pen chike ma pacho kae kaachiel kod yiero jatelo madhi kawo kare e yiero maduong' mabiro. Koro iwacho ni magi gigo mamiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta wich bar e kinde ma thuolo mare e apisi ka jatend piny owacho ma pacho kae to dhi nyime kendo rumo odiochieng' ka odiochieng' ka sani koro Uhuru odong' mana kod dweche 13 kende e apisi kaka ker ma pacho kae. Kata kamano pok oketo e tim moko kuom singo mane omiyo oganda e pacho kae yiero maduong' mokalo, pok oketo e tim moko kuom legacy mage mag dongruok. Wach mar BBI bende pod ni e nyime kae kaachiel kod chenro mar yiero jatelo madhi kawo kare e yiero maduong' mabiro, nikech ker kiani osir lwedo gai mar ODM Raila Odinga, osir lwedo Musalia Mudavadi, osir lwedo Fred Matiang'i, okian osir lwedo Gideon Moi, okian to ng'ano madhi kawo kare e yiero maduong' mabiro. BBI bende wachne pod okwame rot. Moko kuom chenro mage mag dongruok ta Big Four agenda kaachiel kod legacy mare bende pok oketo e tim, to thuolo to rumo odong' mana kod dweche 13 kende e apisi kaka ker ma pacho kae. Nyim oboke mar The Standard, budget bende idhi somo odiochieng' makiny. Budget bende idhi somo odiochieng' makiny kod jatend migawo mar aguch omenda ma pacho kae Ukur Yatani e nyim od bura ma pacho kae. Odiochieng' makiny idhi somo budget kod jatend migawo mar aguch omenda National Treasury Ukur Yatani, kama iwacho ni onge mor e kind kata e chuny oganda ma pacho kae onge kod mor e kinde ma idhi somo budget odiochieng' makiny. Nikech ang'o? Kuom shillings 100 ma piny owacho dhi choko kaka osuru kuom oganda ma pacho kae, shillings 70 dhi chulo gope, ka shillings 30 kende ema dhi dong' e aguch piny owacho chwalo weche mag dongruok. Iwacho ni oganda ma pacho kae sani koro chunygi ok mor, kata odoko ni odiochieng' makiny jatend migawo mar aguch omenda ma pacho kae Ukur Yatani dhi somo budget. Oganda to chunygi ok mor nikech thoth omenda e budget ma idhi somo kod Ukur Yatani odiochieng' makiny idhi tiyogo e chulo gope ma piny Kenya nigo, ka omenda matin kende ema idhi tiyogo e chwalo chenro mag dongruok. Mano emomiyo thoth oganda ma pacho kae ok mor kata matin kod budget ma idhi somo odiochieng' makiny, nikech onge ber moro amora modhi miyo, kendo dhi miyo oganda ting' mapek e weche mag oshuru ma idhi tiyogo e chulo gope mane piny Kenya oholo kowuok e pinje ma oko. Ito oboke mar adek loso ewi jayalo marahuma mar piny Nigeria TB Joshua mane ong'ielo rangi. Wacho ni TB Joshua ne ok en jalno mane ong'ere ahinya, kata kamano ne obedo jayalo mong'ere e piny Nigeria kaachiel kod pinje maoko kaluwore kod injili mane oyalo e kanisa mare kaachiel kod ute fwambo weche mag piny Nigeria. Gino mane omiyo TB Joshua obedo jayalo man kod huma maduong', ne obedo jayalo man kod huma maduong' e pinje ma oko moko e piny Nigeria kende. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 loso ewi budget ma idhi somo odiochieng' makiny kod jatend migawo mar aguch omenda ma pacho kae The National Treasury CS Ukur Yatani odiochieng' makiny e nyim od bura. Kata kamano iwacho ni thoth oganda ma pacho kae ok mor kod budget ma idhi somo odiochieng' makiny, nikech thoth omenda ma idhi somo e budget no idhi tiyogo
e chulo gope mane piny Kenya oholo kowuok e pinje ma oko. Koro ikawo gowi, Peter kawo gowi kuom Paul mondo ochulgo jagowi machielo. Koro budget mar piny Kenya karibu trilion 1.2 idhi tiyogo e chulo gope. Kuom budget ma idhi somo odiochieng' makiny, trilion 2, 1.2 trillion, trilion 1.2 timo mos, trilion 1.2 idhi tiyogo e chulo gope ma piny Kenya go kowuok e pinje ma oko. Itoboke mar 6. Itoboke mar 6 eni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta odong' mana kod dweche 13 kende e apisi kaka ma pacho kae, kendo en wich bar nikech pok oketo e tim moko kuom legacy mage mag dongruok kata chenro mage mag dongruok mane osingo ne oganda, kaachiel kod yiero jago kata jatelo modhi siro lwedo e yiero maduong' mabiro. Ker Uhuru Kenyatta odong' mana kod dweche 13 kende e apisi kaka ker ma pacho kae, kendo en kod wich bar nikech pok oketo e tim moko kuom singo mag dongruok mane omiyo oganda ma pacho kae e yiero maduong' mokalo, kaachiel kod yiero jatelo ma odhi weyo kata odhi siro lwedo e yiero maduong' mar kom ker mabiro. Mano itoboke mar 6. Itoboke mar 8, jal buche maduong' machon ma pacho kae mano Willy Mutunga, Dr. Willy Mutunga onyiso jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo gwe tao kadak olure kod pend chike ma pacho kae. Jal buche maduong' ma pacho kae machon mano former Chief Justice Dr. Willy Mutunga onyiso jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo gwe tao kuponi dak olure kod pend chike ma pacho kae mabiro bang' ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otamre puodho jal buche 6 mag doho mar Court of Appeal. Itoboke mar 10, ogai mar ODM Raila Odinga ne oromo kod jakom mar riwruok mar governors e pacho kae, COG chairman governor Martin Wambora odiochieng' manyoro. Itoboke mar 11, Director General mar Migao mar Thieth Dr. Patrick Amoth ojiwo kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Luo Nyanza mondo one ni giluwo chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 kaka yo mar kedo kod landruok mar tuo mar COVID-19 masani koro ochuo chieng' e counties mag Kisumu, Homa Bay, Siaya kaachiel kod Migori. Oboke mar 2 kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho nyuma oboke mar Daily Nation any parties in hot race for 2022 numbers. Parties in hot race for 2022 numbers. Eni duond buche ma pacho kae sani koro dhi nyime kod ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero maduong' ma pacho kae. Duond buche e pacho kae sani koro dhi nyime kod ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero maduong' mabiro mar 2022 kama Registrar Political Party sani yango ni duond buche ma pacho kae osendiko oganda maromo 16.3. Registrar Political Parties yango ni duond buche ma pacho kae osendiko jokanyo maromo 16.3 motelo ne yiero maduong' mar kom ker mabiro. Itoboke mar 4 pod loso mana ewi chenro mar duond buche endiko jokanyo manyien motelo ne yiero maduong' mabiro, kama iwacho ni duond od bura mar Jubilee nigi jokanyo maromo 8.2 eka duond od bura mar ODM nigi jokanyo maromo 4.5 ka UDA to wacho ni gin kod jokanyo maromo 2 kata kamano UDA kano bedo formed recently, koro akia ni to 2 million Kenyans gitu ama 2 million membership gi to gigolo kanye. Mano itoboke mar 4. Itoboke mar 5, Governor ma Migori Zachary Okoth Obado iwacho ni sani koro timo twak kod jalup ker ma pacho kae William Samoei Ruto mar disire lwedo yiero maduong' mabiro kaachiel kod konye sero ombulu e gwenge mag Luo Nyanza. Obado sani koro tiyo kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro mar neno ni okonyo Ruto timo campaigns e gwenge mag Luo Nyanza motelo ne yiero maduong' mabiro. Itoboke mar 6, jal buche maduong' machon ma pacho kae Dr. Willy Mutunga oseyo mokalo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kuom dhi ataro kod pend chike ma pacho kae bang' kane Uhuru otamre puodho jal buche 6 mag doho mar Court of Appeal. Mutunga ne onyiso Uhuru mondo gwe tao kuponi dak olure kod pend chike ma pacho kae. Itoboke mar 8, ywarok e kind anyuola
mag jaod bura machon Kalembe Ndile kaachiel kod josiasa ewi ng'ano monego bed ni telo ne chenro mar yik mare. Itoboke mar 10 nyaka itoboke mar 11 itoboke mar 12 loso ewi medruok e nengo mag fuel e kinde ma Ukur Yatani dhi somo budget odiochieng' makiny. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thoro mar wache nyimo oboke mar The Star eni COVID-19 kills libido, ruins fun in bed. COVID-19 kills libido, ruins fun in bedroom. Eni tuo mar COVID-19 iwacho ni duoko piny weche mag hera kata oduoko piny ndhandhu mag hera nikech nonro mane ogol kod Amref International yango ni tuo mar COVID-19 duoko piny ndhandhu mag hera kendo ma osekelo ywarok e kind jogo ma odak kata joma nie keny nikech moko kuomgi ok yud hera reloaded kaka obed ni giyude. Othoro oboke mar The Star bende Willy Mutunga mano Chief Justice machon ma pacho kae onyiso jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mondo ogwe tao kada kolure kod pend chike ma pacho kae e puodho judges 6 mag Court of Appeal. Itoboke mar 4 nyaka itoboke mar 5 loso mana e wach mar COVID-19 manonro yango ni duoko piny teko mag joma chuo kendo duoko piny ndhandhu mag hera. Koro jokanyanam wabeda kichen nikech gini nyalo ketho bedroom. Karuoth oriti kendo rita dwarom kendo odiochieng' makiny. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.